Kawachako ni jatend Migago mar weche somo Ezekiel Machogo yango ni piny owacho ogolo buge moromo ne jopuonjre mag skunde sekondar ma adundo ma jonyuol ok owinjore nyisi mondo ong'iew buge mamoko. Kolose skund primar ma Nairobi odiechieng' mokwongo ma jopuonjre mag sekondar ma adundo chako sombgi. Machogo koni buge milion 17.8 oromo jopuonjre milion 1.2 ma odonje grade mar 7. Jatend Migago no bende jiwo skunde mag ji giwegi mondo tii kod buge ma opuodhi kod makar gundho lai mar somo pacho ka mano KICD. Nyakoro mga jwang' wach motenore kod mano bokelo ni mana e thuolo machuok kende weche manyien mag Migago. Kapod wadhi nyime gi weche mag somo, eni director matayo chenro mag somo e gwenge mag Nyanza Nelson Sifuna oyango ni nitie geno ni ma ok tin ne 90% mar jopuonjre aluora mar Nyanza dia uskunde kawuono ne somo mar sekondar ma adundo kata junior sekondar ma ochakore yango odiechieng' kawuono. Sifuna wacho ni nyaka sani duoko ma owuok e counties ma Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Nyamira kod Kisii yango ni jopuonjre osewuok karombgi mar chako sombgi mar grade mar 7 e gwenge mag Nyanza. Kwan skunde maromo 4,001 opuodhi mondo mi ochak puonjo junior sekondar ka 3,364 gin mag piny owacho to 637 gin mag ji giwegi. Sifuna loso kane olimo skul ma Central Primar manie kaunti ma Kisumu. Get a piece of chalk, Nyanza, we have officially launched the admission of junior secondary at Central Primary here in Kisumu. And as you have seen, the turn-up is very good. By 9 out of the expected 201 who sat for KPSEA last year, already 80 had been admitted and eager to learn. From the time the task force gave its recommendation and the president pronounced that the junior secondary will be domiciled in primary, we moved very fast and carried out assessments. From our learning institutions, 4,001 qualified to admit junior secondary. But we are still reviewing if we shall get others who are by mistake left out, the number will increase.